studio mar Ramogi ka mondo wawuo gi jopiny kendo gi jopur mar niang' kamoro amora ma gintiere. Aya machiegni ahinya twak okinyi makawuono, kata kamano an Joyce Oduor ema ntiere kodi e twaka okinyi makawuono. Penjo mopenjo nyaka sani Richard Ogendo, nyaka sani koro sirikal nosingo ni biro bedo ka chulo jopur omenda maderom bilion 1.7. Ageno ni mane omenda gowi ma jopur bandho kowuok kuom sirikal. Omenda makamano osechulu kose podi, Richard? Mokwongo ago erokamano ne His Excellency the President kuom chopo singo mar chulo gowi mane owacho no biro chulo. Kata kamano gichulo 1.3 billion out of 1.7 billion monego bed ni chulo. Ma tich abich kaka nineno ka President ne Nzoia, pesa no osedonjo cooperative societies, outgrower companies mane jopur godo niang'. Koro kambegi mag jopur niang' sani koro gitimo kwano. Ageno ni kochakore kiny gi tich abich to koro jopur biro yudo chegegi. Mane kaka chenro pangi, lakini pesa to osedonjo 80% mar 1.7 billion. Koro pod odong' milion 400 ma pod ni oko ma pod sirikal okelo. To ageno ni biro. Iwacho kanyo makare ahinya ni sirikal nyaka sani ewi omenda maderom bilion 1.7, sirikal osegolo bilion 1.3, matiende ni pod odong' milion 400 monego bed ni chulo jopur. Milion 1.3 ma nyaka sani koro osechiw ne jopur, ibiro bed kipoge e yo machalo nade? Kose nitiere jopur moko mibiro chuli kod pesa atamalo mar pesa mosegolni to moko biro dong', kose ibiro chule e yo machalo nade mar mondo mi